Ago erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo kuom thuolo maber mochako losona mondo achak abed e studio mar Lolwe ka kawuoyo kod joge. En okinyi maber ma Nyasaye ochako timo mondo in janeno mar Lolwe TV onenre kodi kendo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye omiya gokinyi ma kawuono mondo wagwedhre kodi kaachiel. En okinyi mar Jumapili, ang'eyo ni seche moko in gi shughuli ma omaki, seche moko idwaro wuok mondo idhi e kanisa kata in gi tije moko mag ot. To chunya gon Nyasaye erokamano omiya thuolo kodi gokinyi sani mondo wachak wanenre kodi e thuolo ma sani. Kaw ane thuoloni mondo ibed piny matin kuom dakika ma Nyasaye oketa e studio ka mondo wawinjre kodi e wach ma Nyasaye dwaro ni mondo mi awuoyi gokinyi ma kawuono. Ondiki ni wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye tiyo. Kendo ndiko wacho ni onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Emomiyo kata kapo ni ituo kata in gi wach mane, wach Nyasaye oting'o dwoko mag weche duto. Omiyo bed piny mondo wawinjre kuom wach ma dana som e ndiko gokinyi ma kawuono. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County, dalawa ni Matera School. Gi sani adak e piny Nairobi ka, kendo kae kama tiyo tich Nyasaye adak e piny Olympic Kibera, kendo kanyo e kama kanisa nitie kama tiyo tich Nyasaye. O, en thuolo maber ahinya ma Nyasaye omiya mondo wachak wanenre kodi kendo an gi wach madwa nasom e ndiko gokinyi ma kawuono kendo mano e wach madwa nawuoye kendo bed gi winjo moyawore ka in kod dwaro e nyim Nyasaye mondo ka dakika ogik to walam kodi Nyasaye matimo gik ma dhano ok nyal. E, kawuono adwa nasom e Muma mar Jo-Galatia Adwa somi Muma Jo-Galatia 3 kwan matindo 13 gi 14. Kanyo ema awinjo ka Nyasaye ochoma mondo mi asomie kawuono gokinyi ni mondo wawinjre e wach mondiki. Muma wacho kama e Jo-Galatia 3 matindo 13. Kristo nowarowa Kristo nowarowa a e kuong' mar chik ka nodoko ng'ama okuong' nikech wan. Nimar nondiki niya, Okuong' ng'ato mong'aw e yath. Notimo ma mondo kuom Kristo Yesu gweth mar Ibrahim ochop ni ji ochop ni joma ok jo-Yahudi mondo kuom yie wayud Roho ma nosingonwa. Ma e wach madwa nawuoyi gokinyi ma kawuono kendo ma e wach mowinjo ka Nyasaye ochoma sani mondo mi aler. Thor wach madwa nawuoye en Kristo magolo ji e kuong'. Tiende nitie gima iluongo ni kuong' manyalo mako ng'ato kata dala moro kata piny moro kata gweng' moro to kuong' komako dala moro Gima nyalo golo dalano e kuong' onge unless ni gifwenyo Yesu ma dwa wuoyi gokinyi sani. Kuong' tiende ni en opposite mar gweth. Ng'ama okuong' en ng'ama ok ogwedhi. Kuong' en, en opposite mar haw maber. Ng'ama okuong' hape rach. Koro nitie gima nyalo timore ne ng'ato kapok ofwenyo ni gima time en kuong' momake. To nitie gima kelo kuong'. Kuong' biro kokalo kuom ketho motim manyalo miyo Nyasaye kuong' ng'ato. Kwasomo Muma mar chakruok tiyudo ka sama Kain nonego Habil, to Nyasaye nokuong'o Kain ma nonyise nobed jaba e piny kendo ok nobed kod kwe. Mano gima ne Nyasaye onyiso Kain konego Habil owadgi nikech remb Habil ne ywak e lowo. Wan gi miere ma kuong' omako nikech gik ma notimore e kinde mag kwere mane kwere otimo lokre sani sando nyithindo. Kendo nitie moko ma wege ema otimo kata mine, to nitie moko ma ng'ato owuon ema otimo tim mokelo ne kuong'. Wan gi joma ng'eny modak e bwo kuong' kigisandore ka gikia gimomiyo kuong' omakogi. Ondiki e Muma mar ywagruok mar Jeremia ni kwerewa noketho to gionge koro. To wan ema oseng'adnwa bura kuom timbegi mamono. To nitie timbe mag kwere mane otimore e kinde mapok nonyuolwa, ma sani wan ema wachulo gowi mane kwerego holo. Inya yudo ka dhako moro nyuol to nyithindo tho kuome, gima ne kelo kisoni manego ni nyithindo nyalo bedo ni okia. To koluwo mos to obeno seche moko ae remo ma dayo moro ne jajuog wang'. Madayono nonego nyithindo kod juog wang' Ma mon moko nodong' gi chak e thuondgi nikech daya noyiro nyithindgi. To wachno sama ne timore kindego, gweng' ne wuoyo kendo ji ne wacho ni chi ng'ane en jajuok. To ne ok dala nong'eyo gima juogno biro kelo bang'e. Omiyo sani mon mokend e dalano ok pir nyathi ma nyathi dongi. Kendo remb nyithindo ma dayo nochwero konego gi juog wang' tinde ywak irakano. Momiyo mon mokend kanyo chulo gowi mok ne giholo. Osemiyo mine mang'eny oywak ka giparo gima timore e ngimagi. Ka seche moko adier nyuol tinyuol to nyathi ok dongi. Wan gi joma mako ich to konyuolo nyathi to nyathi ok tiek dweche ariyo kapok otho. Kendo otho athoa tho ma ok otuo. Kopenjo ni to ang'o matimore, nyalo tame fwenyo. Kendo nitie kuong' manego nyithindo e dala kanyo. En seche moko tim dayo mar jogwang' mane otimo chon, ma sani oduogo sando joma odong' manie dala kanyo. Onge ng'ama nyalo goli e kuong' bilano, mak mana wach masomo e ndiko mawacho ni Kristo nowarowa a e kuong' mar chik. Mana gokinyi ni kiwinja maber tichak nono gima timoreni, tibiro yie ni nitie kuong' moluwi. Kuong' nyalo miyo ng'ato dag e maisha mar dhier mar chandruok. Minwang' ka in ng'ama osomo, kata in gi degree, kata in daktari, kata in profesa. Tiyudo ka kuong' ma dalau oketi gi dhier ma gima iyudo e lweti ok konyi. Kendo kata in gi mwandu e lweti, to mwanduno kethore ma gima okonyigo maber onge. Wan gi dala miyudo ka kata chiemo michamo ni tabu. Ma chiemo e lweny, gimichamo jachien odagie, nikech dalano nitie kuong' motamo ji chiemo. Kendo iyudo adieri seche moko wan gi dala ma kata ipur puodho, mipur puodho maduong' kabisa, miti matek gi pesa milos puodho nidhi keyo. To nikech ia e dala mokuong', iyudo ka chambi ema tho e puodho. Ma joma jirandeni mupurogo to keyo akeya maber. To in kuong' otami ni ok inyal keyo. Omiyo ia e puodho ka gima ber miyudo maber miduogo e dala onge. Kok kamano to kuong'no nyalo miyo kata puothi mipuro yudo kong'eche mobiro chamo cham te. To mag jirani to beya beya. Kech in ng'ama okuong'. Adieri be kibet piny tipenjo nang'o matimore na momiyo aonge gima timo maogna kod kwe. Gimomiyo mano timore nitie kuong' moluwi. Momiyo wayalo gokinyi sani kendo gimomiyo iyalo Yesu ja Nazareth en nikech dhano duto manie piny ka nie bwo kuong'. Mana ng'ama oyie kuom Kristo moyudo warruok. Yesu kende ema chulo nengo mar kuong' momako dala moro kata ngima dhako. Kata kibedo dichuo, madier in bende itiyo atiya kaka chuo weteni. To gima ipango ni idwa loso ok inyal losore. Kendo adier inyalo tiyo matek kata inyalo kawo loan ni idwa timogo gimoro ma kiny nyalo konyi. To nikech idak e bwo kuong', jachien biro gi weche moko ma pesa manie loso monego itimgo gima nyalo konyi donjo e gima ok nipango. Minyalo yudo ka seche moko kata ikawo loan mar milion adek to milion adek rumo ma gima ilosogo onge. Idong' kiwuotho kikwano lweti ka stress dwaro negi. Wach omiyo chwo mang'eny ka nie udi to ling' ok onyal wuoyo nikech chunye lit. En go paro wiye opong' nikech nyo ayudo loan to jochien nomaye pesa ma gima no plan timo go pesa ok otimore. Kendo kuong' ma dalagi ochung' e nyime odagi ni gima ber ok nyal timore. Omiyo adier kata kibet kendi seche moko, tiwuoyo kendi mipenjo to ang'o matima? Mi seche moko ise lose hope mi ning'e ni gima ber ma dibedgo onge. To kawuono akelo geno nikech ndiko wacho ni Kristo ema waro jomokuong' kogolo ji e kuong' nikech ondiki ni nokuong' ng'ama olier e yath. Sama noket Yesu e msalaba kogure, chieng'no Yesu ne tieko kuong' ne joma oyie kuome. Ng'ato ang'ata moyie kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, mokawo warruok mar nengo mar chuny morwako e ngimane, jalno kata oa e dala kuong' ma jachien kuong'ogo e kom, Yesu nyaka gole e kuong'no matime ng'ama ogwedhi. Nikech ondiki niya, Kristo nowarowa a e kuong' mar chik, nikech nondiki ni okuong' ng'ama olier e yath. To Yesu nolier e yath ewi musalaba mondo ogol ji e kuong'. Wan gi kuong' ma seche moko luwo ji koluwo timbe kwere machon. Wan gi kwaro moro ma seche moko ne janawi. En nonego ji motieko kowadgi motieko gweng' kendo piny ne ywak kod nyinge. Konego yawuoyi matindo monego ger gweng'. Kendo ong'e maber ni ka ng'ane to ne ng'ato to nonego ji. Mano gima ji wuoyo kata sani onyuol yudo ka mbaka no dhi mbele. To kuom gima jaduong'ni notimo e dalani, omiyo sani nyithindo minyuolo kanyo nyaka yudie jandulme magore piny. Kendo e nyithindo minyuolo kanyo nyaka yudie jokong'o mamadho manindo oko. Wan e dala ma kendo tiyudo konyuol yawuoyi mang'eny. To gin yawuoyi ma tije ma gitiyo gin tije mocha. En dala ma kata isomo minyono form 4 kata idhi mini college, to jachien nyalo gowo kodi ni kunyo na buche mag joma otho e gweng'. Kendo kanyo e kama iyudie ma sama ng'ato otho to ng'e ni jokonyango ema roteke manyalo kunyo bur. Miyudo kidalani jaduong' kata okinyi sani kinena kibet e kom. To nyithindi minyuolo onge migeno kuome mad konyi. Gin joma piny obarogo te. Miyudo ka dier moro be pod tin tiyudo ka tero mana mon machuogi otho. Agone Nyasach polo gi piny erokamano mane ooro Yesu Kristo ma wuode. Muma wacho ni Kristo ema nowarowa a e kuong' mar chik. Kata kuong' nomako dalani jaduong' momiyo nyiri manyuolo onge madhi tedo. Gin jobayo gi somo kata kamano gikwamo kodi e ot kanyo. Omiyo odi ka ji odonjo to chalo kama ipidho nyithi kiye. Nyithi wegogni opong'o ni ot, ginyuol to gikelo to giduoko ni mondo ipidhnegi. Wach omiyo daye mang'eny sani ting'o nyithindo mayom e tiendgi, nyithi nyigi. Kech kuong' odagi ni nyiri ok kendi. Adier kata ka in nyako to inena gokinyi sani kibet piny iwinja. Donge ibed ipenjri gimomiyo ok inyal ga dhi tedo. Momiyo mbeseni to dhi tedo din tedo tami. Nikech in bende jaber, ibende ing'eyo ni jaber, nanga boromi kendo chuo dwari ndi. Lakini kuong' ma dalau ochung' e mbeleni ma onge ng'ama nyalo kendi maloki chiege. Omiyo in ichodi tiweyi, ichodi tiweyi. Kendo ni kuong'no nyalo keti nyako. Mipon in ipom na kiyudo chuo mawuoyo kode mopang kaka odwaro kendoru. Moko nyalo bedo mulos mopang nyako dhi timo arus. To nikech in ng'ama okuong' modak e bwo kuong', ipo ka gima chielo sieko ma kethruok bende e kinde gi dichuono muweru. Moko chako dwari boko chako gone sim. Gima timi no emiluongo ni kuong' momiyo ayalo sani. Nikech nitie ng'ama nyalo goli e wachno kiyie kuom wach mayalo. Iluonge ni Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Rembe mane ochwer e musalaba Kalvari ema tieko chola kod kuong' mag miere. Kata obedo jaduong'no e dala mi aeno, ing'eyo maber gima wuonu notimo. Kata noloso mwandu gi remb kijana moro. Kata obedo dala mane opidhie majin mane onyiew majin mondo okel mwandu. Nikech wan kod miere moko ma mwandu manitie gin mwandu ma majin ema nokelo. Sama ne gikelo mwandu ne mor nitie kendo ji ne il ahinya. To sani ojamo loko, jochiende dwaro mwandugi. Omiyo sechegi dhano tho thoye magalagala e dalano. Iyudo ka moro tho ni pala kiyang'o, moko accident ema yude e barabara, mtokni gweyo, moko igo gi risasi gi wakoche ma gima gikethonwa korago onge, nikech jochiendego dwaro remo. Omiyo wan gi miere mang'eny ma thoye manego ji gin thoye magalagala. Nikech mwandu noloso marach. Wasigu ema nokelo mwandu. Jochiende onge, onge jachien ok nyal kelo gima konyo ng'ato. Mano gima okelo kuong' e dala ka ng'ato. Momiyo inyuolo nyithindo ma dhogi chwero law. Ka jochiendego okelo ura omakogo dala. Omiyo kiwuotho e udi tiyudo ka ng'ato ka ng'ato nigi nyathi mar aura. Nikech jochiende mag majin mane onyiewo dalano olokore gi ji chamo. To wan gi Yesu ruodh ruodhi, jateko mar joteko. Jal ma ka ng'ato oyie kuome kata jochiende ma dalau gogo ni kambi matek. Ma giramo ni dichwo miwuotho gi tuoche moko mok chiedhre. Nikech kuong' ma dalau keto tuo moro kuomi mipimo to ok yudi. To Yesu nigi teko molo kompyuta mapimo remo. Onyalo nwang'o odiechiend tuo modak e rembi no mochangi gokinyi ma kawuono. Nikech en ema ndiko wuoyo kuome ni nokuong'e nikech wan. Iwinjo dhako gokinyi ma kawuono. Kata bed ni neno masira e dala mokendie. Nitedo kikia gima nie dala tinde yak ifwenye. Kata en dala moro pidhi jochien mawuoyo gi ji. Iwinje kogo mbaka seche moko koted chiemo to chiemo ok ji e mesa. Seche moko pidhe en jachien ma seche moko ineno kowuotho e dala. Gik motimo nenore. Luoro omaki kuom dala manitede kendo iwinjo ka jadalano wuoyo kodi. Inyise ndalo ka dhako motedo ka aga makia to nyaka itho. Wachno omiyo idak e dalano to idak kod luoro. Nikech kuong' ma dalano ochung' matek. Akelo Yesu ja Nazareth, jal ma jochiende oluoro. En ema en gi teko e piny Gerasi. Ka Yesu oidho yie ochomo Gerasi chieng'no, Muma wacho ni yamo gapaka notuk e nam mondo ogo yie ma Yesu oidho. To gima ng'eyo ni gima onge gima tek matamo Yesu ja Nazareth. Sama japuonj nogo e piny Gerasi oyudo dichwo moro mokwong' ma dalagi omako matek motime janeko modak kaburi kama iike jomotho. Muma wacho dichwono kanye kama nodakie. Ka piny oru gokinyi to dak kanye kama oriye. Koro modhiambo to godo ringre mag jomotho tochamo. To ong'ado dende kod kite koywak ka en e jela. Wasigu sande. Geno noselal ne dichwono kendo jodalagi noseweye. En ng'at ma kata chief mar gweng' ne ok dew kendo nyaka nyuonde noselogo e lwetgi. Nodong' kende ka jochiende osiepene. To Yesu wuod Nyasaye man gi teko gi nyalo gi loch chieng' ma nogowo kanyo. Kaka aneno ka Yesu gowe dier odi gokinyi ma kawuono. Jochiende mag liech 2000 nogo nduru matek. Kowinjo Yesu ja Nazareth ka ruoth olor. Okinyi ma kawuono kata gin jochiende ma noromo matek. Kata ging'eny gisego ji ma ginego ji mang'eny e dala. Mi king'iyo dala to liete ng'eny moloyo joma ngima. Kech jachien nomako dala dhigo mano kuong' manego ji. Kawuono Yesu wuod Nyasaye, jal manyalo chungo yamo makudho, ema wuoyo kuome gokinyi sani. En ema en gi teko mar tieko kuong' momako dala moro. Kata obed mana kuong' mar mer, momiyo ji tho mana komer e dalani. Ma king'iyo wuon nyithindo notho komer, jakong'o wuon monindo oko. Nyithindo monyuolo be jokong'o te, ma onge mamiyi kwe mama. Omiyo churi ni iseiko in chi liel to yawuoti mane odong' ma koro ne nyalo kawo usukani mondo okonyi. Ema koro lokre stress manegi. Omiyo kata kibet yot ionge mor. Nyithindo timoni gik malit mahinyo chunyi. Moro kobiro neno gi dhako modwa kendo to kendo dhako ma mbasni kata maduong' moloyi. Obiro gi dhako moro motin mane chiege mondo nokend to en nyathi ma pod tin. Dalani okethore adier ma kata ibet kama ibet iwacho ni ionge geno. Kendo chunyi lit chunyi neno tho. Gima timre kuom nyithindi mi igombo chamo sum mondo ideri. To kawuono akelo Yesu jal matieko kuong'. Minyalo winjo kuome gokinyi sani kibet e kom. Mwach adier gima iyalo to gini timre e oda ka. Kendo jochiende gi sanda, jochiende oketho nyithinda. Moko girwako e chode, tho ka kokimie monego. Moko girwako mni kuo. Wuotho kod bunde nyaka nyithindo manyiri. Iyudo ka da ot moro nyaka nyithindo manyiri jokuoge. Iyudo ka nyathi ma nyako ema wuotho gogang' kendo en e jating' bunde. Mano nyari minyuolo mipuonjo mihero jachien omako dhigo kuong' ma dala odong' go. En gima tek ni adier ma kata kibet kendi chando chunyi ni tetene mana ang'o. Kawuono akelo Ruoth Yesu Ruodh warruok, jal manyalo golo ot e lwet jochiende. Kata ibed nyako matin, kuong' ma dala obaro kod orwaki ni mer. Imer to pod itin, midong' duk e kor piny kiwuoyo kendi. Jachien omaki, gima digoli kanyo otamore. Ji ywagi nyaka minu monyuoli, wacho ni nyathina jachien sando. Adier usandi, ibende ok en heroni mondo imadh kong'o. Tipo apaka gimoro teri ma kata idagi, kech kuong' omaki. Kawuono akelo Yesu ja Nazareth, jal ma Muma wuoyo kuome. Muma ma asomo wacho niya, Kristo nowarowa a e kuong' mar chik. Ka nodoko ng'ama okuong' nikech wan. Nimar nondiki niya, okuong' ng'ato mong'aw e yath. Ondiki ni okuong' ng'ama ong'aw e yath. To Yesu nong'aw e yath e musalaba nikech kuong' momako piny. Mondo ng'ama oyie kuom Yesu mane ogure e musalabano, to kata oa e dala mokuong' machal nade, to Yesu gole e kuong'. Kata obedo kuong' mar musumba ma ji thoye ka onge dhako, momiyo dichwo hike romo 40 ka kendo otami. Kiyudo dhako monego ikend to kesran ok e kindi kode. Muweru ma gima ochwanyu onge. Wan gi nyaka ma kendo ma gidak dhako kata higa achiel. To chieng' moro koa tich oyudo ka dhako ok gichwanyore. Osetimore ni kata kuom mon adek kata ang'wen. Gima timi tami. Kuong' modalo en kuong' ma ji thoye ka wasumbni. Seche moko en gima kinono mos. Iyudo ni nyaka babani monyuol ne gichwanyore gi minu. Ma minu noduogo mana kono oseiko babani. Ma unu noik musumba ma onge dhako motimo nende liende. To gini oluwo jodalau gini dhi kodu, mano kuong' omakou. Ibe itemo adier mondo idag kod dhako kata kamano otamore. Adier en gima oloyi modongo kodi mawuoyo kodi. Momiyo nyaka osiepeni kod mbeseni jari. Kendo osiepe ma utiyogo kama tiye, in e mbaka ma gigoyo. Kata ija kali kini jua kali kama itiye kanyo. Yudo ka ji obet piny in miwuoyo kuomi. Kendo giwacho ni kendo tami omiyo ionge sauti e kind ji. Nikech kuong' ma dala woloroni. Ibed chunyi lit seche moko iwuondo ni nyiero kata kamano. Lit ni pi wang'i chwer kidong' kendi. Isedwaro yo mibed iyudgo kwe otamore. Kawuono akelo Yesu ja Nazareth. Jal manyalo waro ng'ato kata obed ni okuong'i kuong' mane. Kata ajuoga moro ema nokuong'i. Kuom gima nitimo kata nikwelo. To bang' kuo nok ir gik mane ikwalo ma gino nodong' kodi. Omiyo in onge gima ber manie lweti kata itemo kuogni. Yesu nyalo wari kawuono. Moweni richo mane itimo moketi moketi kare. Mogwedhi mibende ibed kod kwe. Mano e wach ma miyo Yesu yalo. Kata bed in dichwo, ni ikwalo gir dayo moro moti. Ma dayono noywago pi wang'e mobuko wiye kod buru. Kowuoyo kuom nyingi kuom gima ne ikwalo, to ne idagi dwoko. Madayo notho ka nokuong'i. Omiyo in iwuotho kiladhori mi kor piny. Gima ber ma dibed e lweti onge, kech dayo moro nokuong'i kuom gima rach mane itimo. Adier ibed ing'e maber gino to nitimo. Kendo mano gimomiyo ise lose hope in life. Iwacho ni gima tima, ang'eyo kama noaye. Kech dayo ni nokuong'a adier. To Yesu nyalo weyoni kawuono. Kuom gima rach momiyo pi wang' dayo nochwer. Machak gwedhi mibed ng'ama kare. Gimonego ing'e niya, Kata kapo ni en gima osetimi higni gi higni, to kinyalo yie kuom Yesu Ruodh warruok, mondo ikaw waro gokinyi sama yaleni, Mondo Yesu oweni richo misetimo mokelo ni chandruok. To kawuono gima timino nyalo rumo chuth. Mibe ibedo janeno ni Yesu nyalo. Kata obed dala ma jachien oketho, ma onge geno e iye, ma ji te wuotho ka dawo. Kineno wuoyi maduong' chal gi wuoyi matin. Kineno nyako maduong' chal gi nyako matin. Dala ji te chalre. Ma ka ji oromo to ji ywak ywak achiel ka mar punda. Onge geno kuom joma onyuol kanyo. Adier en gima lit ni adier ma kata kibet kendi iwacho ni onge gima ber manyalo wuok e lweta. To Yesu mayalo sani nyalo wari kuom gima okelo chandruok momakino. Mi pok obende oloko ngimani be ibedo janeno. Keto ndiki no ondiki niya, okuong' ng'a molier e yath. Yesu nolier e musalaba nikech richo mar mokelo kuong'. Mano emomiyo japuonj notho e musalaba Kalvari. Kawuono wayal Yesu ja Nazareth. Ne nyako moro matin manena. Ma e ndalagi ng'ato ok nyal yudo tich maber. Kata isomo tibiro ndiki med. Waluongi anti od moko od watni. Kidak e ot moko od jodalau. Kanyo emi ndiki ichuli pesa mok nyal konyi. Seche moko isomo adier rieko bende in go. To jachien mar kuong' ma dalau odino yoreni te migowoga imed. Idak e ot moro mok od watni. Kanyo be iyanyi kendo isandi. Ber miyudo kanyo be onge pesa michuli kanyo be ok konyi. Kata chuli pesa to pesa no be kethore lweti ma gima okonyigo onge. Nikech kuong' odinoni. Isedong' ka chunyi lit. Omiyo otieno sama ji nindo in ok inind. Nindo kichamo pi onge ka pi wang'i chwer. Iyudo seche moko nochweyi gi wach sama ji chiemo e mesa. Koro ka in iwuoyo ni marach ka ji chiemo. Miyo seche moko idhi nindo ka chunyi lit ahinya. Jachien noketi kod stress. Ionge mor mineno e piny. To kawuono akelo Yesu jagony ji. Jal manyalo romo ni ngimani gokinyi ma kawuono. Kata ka piny nyieri, piny goni siboi. Kata ochayi gi joma tindo moko onego chayi. Yesu nyalo mako lweti kawuono kiwinjo. Kuom gima otimre ni marachno. Mano emomiyo iyalo Yesu ja Nazareth. Awuoyo kuom kuong' manyalo mako ng'ato. Ma kata in ja biashara. Ichako maber titieko marach. Wan gi joma nochako biashara ma biashara ne ringo maber ahinya. Kendo ji ne puoyo, kendo notimo gik madongo mineno. To seche moko tim mane itimo ne biasachi, ema nokelo kuong' kuom tiji. Wan gi joma nowuotho dhi kajuoga mondo ajuoga omigi yath ma gilosogo ohala. Ma sama noyudo yath ajuoga nochako dhi maber. Mondo noloyo ohala mag ji ma ji timo machiegni kode. Ma en ema customers nopong'e. Sama koro gino noloko kode, Mwandu ma noloso gino te mwandu jachien okawo te. To biashara sani odong' ma ng'ama nyiewo gik miuso onge. Idong' kanyo kineno omiyo chunyi lit gi jowadu ma uso machiegni kodi. Chunyi rach kineno ka ng'ato uso to in ng'iye kod bath wang'i. Nikech jachien odinoni. Iwinjo gima nokelo kuong' moketho ohandi ing'eyo. Gima ne iwuotho kidhi omo kajuoga ema okelo chandruok. To kawuono Yesu nyalo weyoni. Migol yadh ajuoga ma nomiyi miwit oko. Mikaw Yesu mondo obed ruoth mar ngimani gi tije mitimo. Japuonj nyalo gwedho tich mar lweti. Kata ji osechayi ma ji tinde nyieri. Iwacho ni isungri ni ji tinde onge. To Yesu nyalo chako dwokoni geno kendo. Keto ndiki no kuong' ng'a molier e yath. Yesu nokuong' e wi msalaba. Mondo ogol joma jokuong' omako matek. Kata obedo mana kuong' mar chode momako dala moro momako ot moro. Wan gi dhako machamo pi wang'e nikech dichwo romi kod chode e ot. Adier chode mokiare. En chode modhi adhiya kabisa. Chode ma sani odhi momako ji miyudo nyaka ng'ato nindo gi nyathine monyuolo. Mano koro ok chode mano kuong' momako wuod ng'ato maketho dalane. Miyudo ka ng'ato nindo gi nyare monyuolo. Ma seche moko nindo gi nyathini monyuolo momako ich bende onyuol. Akia ni nyathi monyuol e odni koro iluongo ni ng'a. Mano ok chode da. Mano kuong' maketho dala moro. Ma kata ka inena dichuo, to tim bilano ni e ngimani, onego wari. Nikech mano gima dhi ketho kari kendo onge dongo mari. Mano gima nyalo dhi kodi masik dalani chuth. To kiwinjo Yesu mayalo, pi wang'i nyalo chwer minyis Yesu Ruoth wena. Asetimo gima ok kare asebaro. Asetimo gima rich kuot mok anyal wuoye. Yesu nyalo weni kawuono. Onge richo ma Yesu ok nyal wene ng'ato. Kata ni nego ng'ato manie liel sani nikech in. Kata ni ichwo mana ng'ato go pala. Kata ibed jambazi ma go ji gi risasi ma jakuo. Ma ji ong'e maber ni jakuo kendo isenego ji. Yesu nyalo wari midwok bunde minego gono. Mibed ng'ama kare, mibed ja injili miyalo wach Nyasaye. Ok in ema wango wari kendi. Onge richo ma Yesu ok nyal wene ng'ato. Kata ibed ajuoga mosenego ji e gweng', ma piny ywak kod nyingi ka ng'ato otho e gweng' to in ema ong'eyi. Yesu nyalo wari mowene timo juok mar nek ma jachien timo kodi no. Mibed ibed ng'ama kare. Nyalore kiwinjo wach mayalo sani mondo Yesu oweni richo mokelo chandruok. Awuoyo kuom kuong' momako ng'ato nikech richo mane otimore ma Yesu nyalo ware gokinyi sani. Kata obed ni in dalani jokuoge miike nikech kuong' mar kuo omako ji. Nyithindi jokuoge te, onge nyathi mok kwel nikech mano gir rembu. Kilemo mos to kwaro moro nogo kod kite ka nokwalo dhiang'. Marembe nochwer e barabara konege. Sani nyithindo minyuolo te gin jokuoge. Chando chunyi, nang'o matimore? Ayalo Yesu manyalo wari kuom no. Makech odi maduokni geno. Kata obedo tuo manego ji mar kuong' maka ng'ato. Wan gi jomoko ma tho tho moro ma ka tuo onego ng'ani, to tuo monego ng'ani kiny nene kuom ng'ama chielo. En gir dala. Yesu nyalo waro dala magol gino kuom joma chenno sando. Emomiyo okinyi ma kawuono, par ane gima timore. Kata igo lamo kinya yudo tich, ng'e ni nitie gima oloro yori mar tich. Kata ka be tedo ema otamore, nitie gima oloro yori mar tedo. Kata ka en kend ema otamore, nitie gima nyalo loro yori mar kend. To adwa nalam kodi Nyasaye mokete e studio ka sani. Adwa ni mondo walamie Nyasach Israel. Adwa ni walamie Yesu Ruodh Ruodhi. Jal manyalo waro ng'ato magolo ng'ato e kuong'. Jal manyalo timoni maber dichuo. Jal manyalo chango tuoche motamo pesa. Jal manyalo kelo kwe ne dhako maonge kwe e dak mare, modak e dak mar lweny kod dhawo gi koko. Yesu kende e Ruodh Salem, Ruodh kwe. En ema dwa ni walam kodi gokinyi sani. Kama inena kibet piny, kiwinjo ka yie olimi mar mako TV minenani, mak TV ni walam kodi Nyasaye mondo teko mag kuong' motueyo ngimani Yesu oketh sani. Kata ki idhi mar go chonge piny, go chonge piny mondo walam. Kituo ket lweti kama lit maramino mondo walam kodi Nyasaye. Walamo. Asemi duong' Yesu wuod Nyasaye, nikech in ema ne chulo nengo mar golo dhano e kuong' momako piny. Ing'eyo dhako ni gi dichuoni, kijana ni gi nyakoni, ing'eyo jaduong' ni gi dayoni. Ruoth ing'eyo gima rach matimore e ngimagi kendo sand mar kuong' momakogi. To kaka jatichni kawuono, alami Ruoth mondo iwengi kendo igolgi e lwet kuong', kata obed kuong' mar dala mar kwaro kata mar dayo, kata obedo gima nadi mokelo chandruok ne ngimagi. Asemi gino chik sani e nying Yesu Kristo mondo owe ngima dichuoni, owe ngima nyakoni, owe ngima dhakoni, owe ngima jaduong'ni gi dichuoni Nyasaye. Erokamano kuom chango jal matuoni, erokamano kuom waro chuny ng'ama dwaro warruok. Asemi ni isegwedho gi Nyasaye. Duong' kod pak loch odogni manyaka chieng'. Duong' odogni nikech iseko timo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye. Bed gi yie kuom Nyasaye mwaselamo. Kendo gima onego itim, idwarie kanisa kama iyale wach Nyasaye mar warruok. Mondo idonj kanyo mondo ilam Nyasaye moneno ka gik matimre go orumo mok nichak inegi kendo. Kendo ibiro bedo janeno. Atieko kafulo nyinga kendo an Bishop William Abol. An jalego mor Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic Kibera kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar mondo watudre kodi e yor sime, namba mar sim ni screen piny kanyo en 0721 280025 0721 280025 Airtel number is 0782 495 083 0782 495 083 Nyasach kwe mondo ogwedhi kiyud ka hatua mar dwaro kama diwinjie injili kendo idonj e kanisa kama iyalo wach Nyasaye mondo Nyasaye okonyi. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen.